Oimorenya koramga juang machiegni chenro ni ramany piny no diamo machielo tarik 27 dwe no mar adek higa mar 2023 kwa ikoni mathoth diamo kawuono kabe nyalo paro ni en juma mar ariyo mar ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kabende ng'anyo no kawuono no goyo tache pacho kanya koramga juang wamanyoni kaka ne wasingo kuku mar wach no kuonde duto mane ng'anyo ne otimore mane chenro kare otie audio kidieny mokwongo mano machendo mar ramany piny ka bange wantiere kanyo gi kidieny mar ariyo koramga juang kama bendang no bed kod twak mar ramany piny kawuono warango uchumi mar Kenya. Nyalo paro na chiel kuom gima bende kelo weche modhure pacho ka gin ne ng'anyo gi chal ka gima duoko uchumi ma pacho ka piny kendo miyo uchumi ma pacho ka ok dongie yo mowinjore. Wadhi gomba kanyo gi Victor Ogalo ma en jalup jatend chenro kama Kepsa kendo nyakoramga juang anwa weche ma uchumi ma pacho ka ere gino ma bende wanyalo timo kaka oganda jo Kenya mondo mi wane ni uchumi mapacho ka ogerore to kendo wan kanye kaka piny ma en twak ma kidwano obanya koramga juang to mokwongo wang'ie thuond weche. Ng'ata chielo wito ngimane ka ji ariyo chiel gi lisasi ng'anyo mane otimore Kisumu to kod Rongo. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otelo ne johera mage e ng'anyo mane gitimo kowacho ni pod gibiro medo ng'anyo pacho ka. Ng'ata chielo wito ngimane ka ji ariyo chiel gi lisasi ng'anyo mane otimore Kisumu to kod Rongo. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otelo ne johera mage e ng'anyo mane gitimo kowacho ni pod gibiro medo ng'anyo pacho ka. Sorry. Obila kod jonjore moko mujo jofwambo e boma ma Nairobi seche mane gitimo tijgi mar menyo ng'anyo. Arwakeni machiegni nyakoramga juang chendo ni mar ramany piny wantiere mbui Ramogi TV, Facebook Live, wantiere YouTube kachiel gi Twitter. Arwakeni nyiswa pachi kotendre gi mago mwa ikoni diao makawuono. Bende wantiere live marote machuo kariyo adeka ucheno no kabende inyatudri kodwa kanyo nyakoramga juang diao makawuono chenro en ramany piny. Wan kanyo gibelda diamo wala kuna weche gi nyinga Lydia Okeyo machiegni. Kweth moro ma ok ong'e no monjo puoth familia mar mane en jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta odiochieng' makawuono. Seche nogo nyakoramga juang kambi mar gas cylinder mar jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bende no monji gi kweth moro mar rawere seche mane ng'anyo dhi mbele e pachoka kuonde buora ma pachoka. E apaya ma Eastern Bypass Ruiru e county ma Kiambu kweth moro no monjo puoth familia ma jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta kendo kwalo die kod rombe ma kwan gi okong'e. Joriemba piko moko nochopo mapiyo piyo kendo oting'o rombe achiel kachiel kama kuom jomonjgo bende ne one koting'o rombe gi gokgi ka giywayo moko ng'ato ka ng'ato kar nyalo mare. Moko kuom jowuoth mane kalo no chungo nyamburko magi ka ging'iyo rombego mane use nengo moyweyo ka romba achiel ne dhi gi siling maromo 1,000 kende. Bang' monjo puodho no, kweth no nochako tong'o yiende manie puodho no ka gitiyo gi msumeno ka gima dine migi tim monj makamano pok ong'e kata obedo ni apisas mag arita pok owuoyo wachno. Monj machielo bende no tim gi rawere moko kambi mar degi mag gas kata gas cylinder mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga. Dirise mag kambi no to gi kite ka nengo mwandu mano kethore pok ong'e nyaka sani. Mabiro mana ndalo machuok bang' jatend kweth mathoth e od bura ma pacho ka Kimani Chungwa landa yanga ne gibiro monjo mwandu jotelo masira ng'anyo ma ketho mwandu e pacho ka mondo mipogne oganda mwandu jotelo go. Tuko na maswali mingi ya zile mashamba kubwa kubwa mumejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenyu tutazivamia na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Msifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali.
even you will pay a price if you continue to instigate violence and bloodshed in this country. And that is my message to none other than Uhuru Kenyatta, the sponsor, sole sponsor, singular financier of Azimio and the machinery that is Raila Odinga. Wenge koro chomo piny owacho kabinde ibiro kawo atua mar chik ne jogo momonjo puothi tan piny machonno to kod kambi mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koso oyo. Kama chelo nyakora Mgajwang, wabiro bago ng'anyo nyaka chieng' moro winj dwaro marwa. Main ote mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mabende koro miyo johera magi odhiambo makawuono. Kanolose kuonde dak mopogore opogore ma Nairobi kama oting'o Kawangware kod Kibra, Odinga manoten ko jodito moko mag Azimio la Umoja nowacho ni ng'anyo en ratiro manitie chik kendo gibiro medo bago ng'anyo gi ndalo mabiro mar sundo sirkal mondo mi oduok nengo ngima masani oidho piny. Seche manoluoro e kuonde dakgo, Odinga gi joherane bende norakore kuonde mamoko kod obila manodiro iro malungo wang' ka apaya duto madonje mandu ma Nairobi bende nodinegi. Odinga bende nokwedo monj ma joma poko yangi notimo puoth familia man en jatenda piny machon Jomo Kenyatta to kod kambi mare miluongo ni East Africa Spectre Industry. Sasa hello wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Hello vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa, hiyo ni kitendo ya jambazi. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kuleta kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa. Sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Kapod wang'eyo mag motenre kod ng'anyo makamano nyakura Mgajwang' arita nokete ong'ala mamalo e alwora mar boma maduong' ma Nairobi matamo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance donje chuny boma maduong' e odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo margi. Obila nochako beta kicha ya piny duto madonje chuny boma kaachiel gi mago mochime kar jot maduong' ma jatend piny Kenya. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, opogore gi chieng' wuok tich e juma mokalo, kawuono onge ng'anyo moro amora manotimore chuny boma ma Nairobi. E odiochieng' mar ariyo mar ng'anyo mag Azimio, piny owacho orido weche mag arita kwe e thoth apeyni duto madonjo e buore Nairobi. E wang' apaya ma Processional Way, achiel kuom apeyni madonje kar jot maduong' ma jatend piny, obila mag Kanga kod Majoni acherore mar neno ni onge rochruok e weche mag arita kwe. Kar jot maduong' mar jatend piny en achiel kuom kuonde ma Azimio ne chano tere ng'anyo margi mar chwalo dwaro margi ne jatend piny William Ruto. Mana kaka chieng' wuok tich e juma mokalo, mana jotije piny owacho kende ema oyienegi mar tiyo kod apayano. Odiochieng' ma kawuono, kata geche mag jolweny bende otam tiyo kod apaya mar Processional Way. E magawa ma Serena, kama jodito mag Azimio ne ochokore motelo ne ng'anyo margi e juma mokalo, obila kaachiel kod ofwamb kich oluoro kaka yo mar dino rode duto ne jodito mag Azimio chopo e chuny boma maduong' ma Nairobi. Wang' apeyni mamoko madonjo e chuny buore Nairobi kaka Uhuru Highway, Haile Selassie Avenue, Tom Mboya Street, Kenyatta Avenue opong' kod geche mag obila. Mabiro bang' ogai mar obila Jafet Koome golo chik mager mar biro mako ng'ata ang'ata ma oyore ng'anyo makamano koting'o nyaka jotend Azimio. Hilo nataka kukuambia saa huu yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata. Whichever level you are in the society, whichever status. Niko na Land Cruiser za kutosha kutupa wewe nyuma ya Land Cruiser. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Kapod wantiere chuny boma Nairobi nyakoro mgajuang johala ma Nairobi medo kwano lal bang' ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mawuok tich ma kawuono e juma mar ariyo noweyo katije ochung' e boma. Nyamburko mag wuodhe johala madongo kod matindo kanyakla kod magawa no loro kadier boma to ne nitiere kod manasanja mag dhano mopogore kod kaka pile. Walter Nyambaga miwa ler mathoth kotenre kod mano. Inyiru kendo jo alane kod lek mar yudo nyinyo kaka pile e boma Nairobi. Dukni moko yaw ka moko to dong kani kod jarit ma en kiful e kinde mogando beda kiche boma kendo itgi kod pachgi ni oko. E kunde timo ala kaka Nyamakima, Kamkunji kod Gikomba owalo yudo ng'ol kendo gin kod ote mar kwayo twak e kin jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e yor manyo kwe. Sasa tangu tufungue asubuhi, si ati watu wengi wamekuja, ni watu wachache sana wamekuja. Lakini tu tunashukuru Mungu, lakini vile tunaweza omba ni heri Ruto wakae chini na Raila waongee tuone vile kutakuwa. Hakuna customer wanatembea huku, so we are so much affected. If this one day to us, it means a lot. Na kama ni story na Ruto na baba, kama ni kuongea acha waongee. Si tuache kuumia. Si ni kweli? Because we are suffering a lot. Sasa mwenye duka ajui ati kama ati maandamano ABCD anajua rent hivi. Mtoi ajui ati story na maandamano, yeye anajua kukula jioni. Yore wuodhe bedo matek kendo nyamburko mako jowuoth mana sanja machopo e kathoth gi to chunge genga paya e kendo ok ter jowuoth kaka pile. Obila momanore kod lewni mar rakruok kanyakla kod iro malongo wang' e ka okwargi e chuny boma e kendo gitimo peksen ne jok madonje boma man kod paro mar ng'anyo. Now, as from a thinker of today, we all believe in change, yeah? And if there has to be change, please let it include everyone from the grassroots. We don't want to talk about any political affiliation. Moko kuom joriemba piko kata kamano to njejore kod abiriyo ariyo adek e kinde mathoth wuodhe to yudo ng'ikruok. Leo ni njaa tu kabisa. Minaambia baba bana ajaribu kucheza chini. Mtu anajua sheria. Watu wake wanaumia bana. Tunaumia. Mimi ni mtu wa baba damu lakini naumia. Leo unga hakuna. Nimepata tu 200 kutoka asubuhi. Naumia bana. Tunadepend na pesa ya kila siku. Hatupati riziki. Kama leo niliingia hapa saa moja kabla sijabeba hata mtu hata mmoja juu watu wanaogopa hawaingie hata town. Apaya mathoth ni odin ne jowuoth e kaka mano matudodo maduong' Supreme Court e kod mano machopo KCC maneno ni onge jogo madonje kar bang'o rombe ma KCC ne jok man kod pach ng'anyo. Matimore ka juma mokalo e gavana ma Nairobi Johnson Sakaja noywak ni ng'anyo mawuok tich mokalo ne oweyo ka kaunti ne ochoko mana milion 30 ma en nus mar choko mar kaunti ma Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Koro mgajuang kapod wang'eyo mana mag motendre kod ng'anyo jofwambo mane kawo tipo mar ng'anyo mag johera mag Azimio e gwenge mopogore kaunti ma Nairobi nomonji kendo mwandu mag tich nokwal. Monj makamano noweyo ka jofwambo moko e kambi mar All Media Services oyudo hinyruok ka nyamburko mane gin godo notokio mage. Sharon Ong'aw miwa mathoth. E kinde ma jopiny ne luwo ng'anyo mar Azimio kokale wang' jowi mopogore pacho kae. E juma mar riwruok mar Azimio lando ni gibiro ng'anyo chieng' wuok tich gi chieng' tich ang'wen kadhi nyime nyaka nengo ngima odog chien. Jofwambo ne yudore kama tek miwuore bang' monj mane otimnegi kod jomaundu e gwenge mopogore buore Nairobi. Jofwambo mawuok e ute fwambo ma pacho kae kaachiel kod ute fwambo mag pinje maoko ni omonje kar dak ma Kibra machiegni kod apis DC. Monj mane otim kod rowere manore kod pende mane wuondore ne gin moko kuom jogo manang'anyo. Jofwambo mamoko ne yudo hinyruok ka mane otonye masira makamano gigegi mag tich ne okwala. Nyamburko mar kambi mar All Media Services ne omonje kar dak ma Kibra ka nyamburko mar od fwambo mar Nation Media Group ne omonje gi jomaundu e gwenge mag Northlands mantiere Ruiru e apaya ma Eastern Bypass. Kopogore gi monj mag jomaundu, jofwambo mamoko bende ne yudore matek e lwet obila. Od fwambo mar African Uncensored ne ochiwo report ni jofwambo mag ariyo ne omaki gi obila wirane mako tipo mag ng'anyo e gwenge mag Mathare. Jofwambo makamago kata kamano ne we thuolo bang' ka nodin ne gi stesend obila ma Mathare.
Jofwambo mamoko mag Nation Media Group bende ne ochun gi obila marucho tipo mamoko mago mag ng'anyo mana gimako e kinde mane ng'anyo makamago dhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Bang' mano bende ranyisi manyiso ni gin jofwambo bende ne okethi. Mano bang' cards magi mag fwambo ne okethi kod obila. Magi duto timore e kinde maduol mochung' ne tudruok e pacho kae nochiwo milome juma mokalo mondo kik ute fwambo nyis tipo mag ng'anyo achiel kachiel. Wach mane doho othicho oko bang' duol mar Katiba Institute pingo dwaro makamano. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Aterinya e kaunti ma Kisumu nyakoro mgajuang kama ng'ata achiel wito ngimane e boma ma Kisumu samane johera mag kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance na obago ng'anye kadak makondele. Jalno mapoko yang nyinge no chiel gi lisasi e kore ma otho kanyo. Millicent Adhiambo miyo walipodno to kod kaka ne ng'anyo timore e kaunti no ma Kisumu. Karsa Onyango e boma ma Kisumu. Ng'anyo mar kedo ne pek mar ngima pacho ka kaka ne olandi kod ogai mar Azimio Raila Odinga ochakore kar dak makondele. Yore wuoth kod mago ala ne ong'ikore ma ochung' e boma no. Ng'anyo no makawuono ne otime yo mopogore kaka pile otele kod kweth ariyo jopiny giwegi kod mano mane otelie gi gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o kaachiel kod jotelo ma oyiere lemo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. To kata ka jotelogo ne luoro kuonde dak mayudore oko mar chuny boma ma Kisumu kanyiso ng'anyo mamuol kagisoko oganda mondo wuok oko kar romgi. Bende ne ng'anyo makawuono jong'anyo mamoko to ne rakore kod obila mano ol e chuny boma mar rido arita. Ne en rakruok machalo mar oyieyo kod paka sama obila diro iro malungo wang' to jong'anyo bayo kite. Moko kuomgi to ne okichore mar duoko kendo ne obila iro malungo wang'go. Ne obedo rakruok ma bang' nyiriri ka nyiriri ka obila ne temo matek mar keyo jong'anyo kik muom kochomi apaya mar kar jot jatend piny ma Kisumu gi keth mwandu oganda kaka ne oneno e ng'anyo ma juma mokalo. Mago duto ka ne dhi nyime, jong'anyo mamoko bende ne ondhi kod obila. E seche ogogo kar sa 9 mar odhiambo, rakruok makamano ne otedore kind obila kod jong'anyo kuma lisasi ne ochiwo mako kor achiel kuom jong'anyo e alwora makondele ma oweye ka owito ngimane. Jagono mapoko yangi obila ne okawo ringre otero kar kano ringre ma Jaramogi Oginga Odinga kaka ne oyangi kod jatatije e kar yudo thiethno Alex Ochieng. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa kaunti ma Kisumu hateri nyake kaunti ma Migori nyakoro mgajuang kama jiario oyudo hinyruok e tiendgi bang' kane ogogi kod lisasi e kinde rakruok mano bedo kod jogo mano riko ng'anyo kod obila e boma Rongo. Jo Juma miyo walerno koya e kaunti ma Migori. Joerago mag Azimio la Umoja ne odhi nyime kod ng'anyo mar gwenge mopogore opogore e kaunti ma Migori. Ng'anyoni ne odhi nyime e yor kwe e gwenge mopogore opogore ma oting'o Awendo, Uriri kaachiel kod mamoko. Kopo ni maandamano nyalo miyowa kwe kendo maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien. Gi fee mar school watimuru maandamano. Moloyo fuel beche ni malo wan go jende mag ongware ka. Sani kiwuok ka kidhi kata mana loka to bei mar mafuta bech pikipiki ni malo. Nyocha wadhi gi 20 obi wadhi gi 50. Gharama ya maisha ngima ni malo jowadwa. Kora akwayo ni ya wawuoguru oko twatimuru ng'anyo gi kwe to kik wamul gir ng'ato ni waketho. Wawinjore uru maber. Kata kamano e boma ma Rongo rakruok ne obede kind obila kod jogo mane obago ng'anyo mabe ne oweyo ka ji areno dinyruok e tiendegi. Pius Oguna
kaachiel go Gregory Dhiambo magin joriemb bodaboda wacho ni gin ne oriko ne gigoyo handgi mar bodaboda e seche mane lisasi ne omakogi. Nagolo customer yoro sur katero yo Nyarach. Kurara kadno kochopo junction Makutano. Amwaro mogi jong'anyo gi polise. Koro kwa mwakalo ne gi balisasi. Wapo kalisasi omaka. Koro ka alora ng'iyo tayudo ka ne lisasi ogomo obaro tiende koro oloso bugo kodonjo e iye. Ne gi customer piko koya go fuel kodi tawo mwakalo kuma ne jing'eny ogo kalo tanjo ga gimoro go bana ka wone ki ogo kalo no kala woni mwalwa customer. Jatend obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala ne yango ne ji ariyo lisasi mar raba ne ogo tiendegi ka oramo ne lisasi go ne obako dobila mane riembo kweth ma jong'anyo mane temo monjo bengi. Ng'anyo makawuono ne othiro chenro mag wuoth kaachiel kod ohala e bombe mopogore opogore e kaunti ni ma Migori. Wane jogo eko mane ng'anyo ne odino apeini. Kaluwore gi gima masani omako jo Kenya. Momiyo jatendwa nowacho ni nyaka kawuono timbe nade. Wang'anye right marwa ng'ama biro tamo be onge. Wang'anyo nikech king'iyo sani ndi be chiemo ni malo. Joeragi mag Azimio la Umoja oram ne pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' piny owacho winj ywak margi ma oting'o pek mar ngima. George Juma, Ramogi TV, Migori. Katobedo kata mana bang' ogai mar obila e pacho Kenya korom ga Jwang Japheth Kome chiwo siem magere wi jogo mabiro yuore ng'anyo makawuono. Ganda mathoth e counties mopogore opogore e pacho ka no jwang'o siem makamano kendo bago ng'anyo no. Jafom marwa ma Mombasa Joja oko miwa ler mathoth e wi ng'anyo mano otimore e counties mopogore opogore e Thurka. E kaunti ma Mombasa, obila ne okwar kar romo mar keyo jong'anyo manie kar dak ma Bangladesh od bura ma Jomvu Mombasa. Kae, obila ne orakore gi miche mag jodak gi iro malungo wang' bang' kane giwuok oko kendo bago ng'anyo mar tipo e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Nairobi. En ng'anyo mane oyuorie gi jalup gavana mar kaunti ma Mombasa Francis Toya kaachiel kod MCAs manie kaunti ma Mombasa kuma bende obila ne ondhiye MCA ma alworano Jackton Madialo. Gibed ka ging'eyo ni wan wakao amri mar baba. No wacho ni waandamana peacefully. Wakao amri mar president marwa ma en Raila. To kwa bidok chien. Bari majeruhi ka to kwa timo gimora mora kwa timo silaha demonstrate peacefully. To maandamano bende bila tega be okeni maandamano. Wadwaro joma beyo marito Kenya. Ende monego en jatelo. To telo okritigi kor. Telo irito gi chuny maber. E boma ma Kitale kaunti ma Trans Nzoia, jong'anyo ne jowuok tung' mosuo gi ogai mar obila Japheth Koome kuom singo mar rakore gi jong'anyo ka giwegi to gikoni ng'anyo margi ne en mano mamuol. Nataka niambia IG Koome, wewe ndio juzi umeapontiwa. Wewe ni appointee. We are Kenyans. We are votes. We are stakeholders. We are shareholders. Maneno ya kutisha Raila Amolo Odinga must come to an end. Leo tumejisanya hapa kwa sababu uchumi ni mbaya hapa Trans Nzoia. Sisi tumechoka. Vijana tumechoka. Ruto must go. Maandamano ni haki yetu. Sisi wametunyanyasa maneno ya CBC, pesa imekuwa bei kali, watoto shule waendi, chakula hapa hivi hatukuli. Eche ne okopogore kaunti ma Kakamega kuma jopiny ne okoni yo makende mar neno ni piny owacho chopo singo mar duoko ngima piny en mana e yor bago ng'anyo. Ruto alichaguliwa pia na watu, Raila pia alichaguliwa na watu. Na Raila akienda kuongea pale, aendi kuongea kwa niaba yake, anaongea hata kwa niaba yenye walimchagua. Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja naona sinema badala ya kukula. Hata nakaa kama nilichagua serikali ya Uganda. Sababu Uganda ndiyo inatupatia mahindi. Kenya hakuna chakula. Na wewe ulituambia ukiweka Biblia chini taka moja, mimi mshahara nimeshipa. Lakini wakati aliingia akasema anaenda kudanganya wananchi kwamba anaenda kudili na cartels, kumbe yeye ndiye cartel wa kwanza. To e kaunti ma Meru, jodak mane jowuok oko ne okone ng'anyo en achiel kuom chenro ma onego bed ni itimo gi kweth makwedo piny owacho kaka yo achiel mar keto gi tesre mar chopo singo mane gichiwo ne jopiny. Kwa hivyo ile tunaomba kwa serikali ya Kenya tupee nafasi tuandamane kwa sababu mlikubali opposition. Na sasa lazima mfungue.
Kama utafungua 7, sisi tutawachana na wewe, na maandamano tutafanya. Tunaona wanajipangia budget ya kujinunulia magari. Sasa budget ya magari yote mnafika 803 million. 803 million jamani, zinaweza kusaidia watu wanakufa saa hizi kwa sababu ya njaa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kama chelo nyakoro mgajwang chenro mag somo norochore thoth skunde mantie chuny boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono nikech ng'anyo manobagi kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kuom skunde mane walemo moriwo skund primar ma Kilimani Catholic Primary, Donholm, Sunrise kod skund primar ma Olympic e kar chuny ng'od bura ma Kibra. Kwan jopuonjre matin ya tamalo 50 duto emane ochope skul. Jalony weche mag somo Janet Ouko achone ng'anyo ma kamago rocho some pacho ka inyato ne jopuonjre mantiere skunde mag sekondar mago madhio galho kata day schools. Kata kamane skund primar ma Harambe mayudre kar dak maburuburu tamalo 98 ma jopuonjre no ochope skul. Kaluwore kod japuonj maduong' ma skuno Naomi Buchanga, chenro mar somo no dhi nyime makare maonge rochruok moro amora. It's a place where a lot of children would be commuting to go to work, to go to school, because you will usually find that schools are not necessarily available where you live, because a lot of schools have not been constructed next to so many neighborhoods. So because of that commute and what is happening with the demonstrations, you've also seen that a lot of matatus are also parked. So I've seen that you could comfortably say that on average half of the children in Nairobi did not attend school today. And it is worse off at secondary school because especially the day schools. A lot of schools in Nairobi, children usually commute. So secondary schools are the worst hit because we don't have so many secondary schools. Like if you're talking about a child who has to come all the way from Umoja to go to Langata, then of course today is a no school day for that child. Turnout of the learners today is around 98%. Most of the learners were here on time, and the learning is ongoing. There is nothing unusual in the school. We didn't have any disruptions. The only difference with this Monday and last Monday, some learners did not come to school, but today the turnout is almost 100%. Kora mgajwang endaka proyo koda ng'wen bang' sa chielo midhiambo chendo enramany pinyo amedo mi weche manyien chendo ni kabine na rohi kachani watudre kodi aneno ka ote medo donjo kae kaso mana matini kapok wadhi yweyo na mokwongo. Victor Mardiodi wachoni okwayo jokanyana mondo mi obed gi muolo seche mabende gitimo ng'anyo makamago. Dalmas Minati kawuok Rutek wachoni ng'ama pingo baba en ng'ano ma ok par makare kata maka alunga mano japenga chiel ma Abom Center wachono neno ayo makare kata kamano wachoni en kudwa nyaka giko keto mana wang'e weche go mag ng'anyo ma pachuka. Calvin Ochieng wacho kanyo ni polis onego obed ja Kenya ok janek. Wachoni joluo mapingo ng'anyo gin jogo ma wigi okethore kendo gima otimore ne Uhuru no ok ber kata matin. Kenya hotel ne gi jogo makoro gitkiani kit telo margi chal nade. Kata kamano wachoni pod osiro ng'anyo no mondo dhi mbele nyaka chieng' duok nengo mar ngima piny. Dana Omolo wachoni Ruto kod Lange owe jatend piny Kenya machon Uhuru mos. Jogo Ogimiluor jatelo no machon kato Melvin Achieng kantiere Migori wachone sani ng'anyogo gin mago makiro ratiro mar oganda jo Kenya kendo gibro dhi mbele nyaka kweth mar Azimio nyisgi ni koro to romo kabende mano broulo nigi sebedo gi twak makare maduoko piny nengo mar ngima. Evangelist Isaiah Jakayuda Aizo wachoni en bende gweng' ma Kituka Kaden wachoni Gachagua kod Ruto woro kaka jogo bende otamo donjo CBD kata wachoni bende giye kaka ng'wech no bedo gi kweth no kata kamano gin gi geno ni ng'anyo makamagi nyakoro mgajwang biro kelo olemo e pachoka. Vincent Kajomo kantie Gemrai bende wachoni entiere North Nyakach Ward kata wachoni bang' Dokot ne entiere ng'anyo makamano. Kete mana kae Ramogi TV nyakoro mgajwang oyo matin kwa duogo pod wantiere kod weche mathoth ma en rameny piny. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita.
Kau tuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo. To mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya, nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ne wapenjo mine mapacho kai mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kai. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo nyakoro mgajwang koro tateri nyake piny mar German kama jatend piny Kenya William Ruto olombo joket mwandu mawuok e piny mar German mondo mi odew piny Kenya kinde maging'iyo pinje magiketo e mwandu. Kolose boma Berlin kinde mano oromo kod jakom wegu helni matindo e piny German Marcus Jager. Ruto jiwo joket mwandu go mondo mi oket karo geta hinya ohelni matindo e piny Kenya ma okoni biro miyo yuto mabup kendo konyo johala ma Kenya somo lony ma itiyo go e piny mar German. Jatend piny oyango ni piny German biro siro chenro maluwore kod singo mag piny owacho mago ma Kenya kwanza mar bero uchumi kowuok piny. Kinde romo go riwruok mochung' ne tudruok mag ohala kuone gigeto jiwo weche mag pur kod lony manyasani e kind chenro mamoko e pacho ka. See you in Nairobi soon. Yeah, for sure. Yeah, thank you very much. Okay, thank you. Thank you very much. Jolup jotend migepe nodonje apise mag Okinyi makawuono mondo gichak tich ayanga. Jolup jotend migepe go nyocha oyudo dok chien bang' doho golo chik mano matamo gidonje apis mar chako tich nyaka ne winj bura mano maki kod riwruogo kinde pacho ka LSK. Jotelo duto 50 mana jatend piny Kenya William Ruto walo ne leo mar jolup jotend migepe koting'o mana en governor ma Nairobi Evans Kidero, mana en senator ma Kisumu Fred Outa kod mane en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo nochawo muma tich ang'wen mar juma mokalo. En morne miche kod miche mag jodak mabudalangi e kaunti Busia bang' nyithindgi manoweyo skul nikech midhiero mar oula manokel kod koth mang'eny yudo basari. Thoth jopuonjrego osebedo ka odak e hewa mopogore opogore bang' koth mapek darogi e miechgi. Familia maromo 18,224 e kar chung' od bura ma Budalangi nodar e miechgi kaluwore gi koth no e higa mar 2019 kod higa mar 2022 ka nyithindo maya e familia 282 norem dhi mbele gi somgi kuom higni 3 mokalo.
Jakom margi Geoffrey Wanjala wacho ni thoth skundego no opong' gi pi. Wach manomono somo dhi mbele e skunde kanyake sechegi chenro dhi mbele mar gero negi ute mondo migidagie. Nimekaa nyumbani wiki moja bila kwenda shule kwa sababu ya karo. Namshukuru sana Mungu aweze kumjalia apate mapato mazuri ili aweze kuwasaidia watu wenye wanataka msaada. Nitashukuru tu kwa sababu vile mama amenifanyia, amenitendea kitu. Hata ilifanya majamii zangu, makazi ni wote walinikimbia. Ninamshukuru mama kwa yale ambayo amenitendea siku hii ya leo, kwa sababu mtoto wangu kama Alex Yakela ambaye anasoma alikuwa amefukuzwa, lakini nimepata cheki ya shilingi 1500 nampelekea shule. Kwa moyo ambao mama amekuwa nao ukaleta hizi checks, watoto wengi wenye wamepata leo wataenda shuleni. Lakini kuna wengi ambao bado wako na shida hii. Ni ombi letu ya kwamba kupitia kwa ofisi yako mkishikana na mbunge na governor na hata rais asikie hii ya kwamba to handle Budalangi kama special case katika masuala ya masomo. Tunahitaji kabisa apart from kulipa school fees au ambao wameadhiriwa na mafuriko tupate permanent solution, tuwajengee. Kuna plan ya housing katika government. Hizi ndio places ambazo zipewe kipaumbele. Nitajikaza mimi mwenyewe ili tuanzie huku Budalangi kujengewa hizo manyumba. Kwa Busia Nyaka Kajiado Nyakurom Juanka Makoth mamedo chwe medo midhiero ne jodak mokalo 70 e alwora ma Bisil e county ma Kajiado. Maen bang' oro mano monjo gi kuom ndalo mathoth. Ruoth magweng'no nakroruma ko jodak mondo mi kik muom kata ng'ado aore makoro osepong' kowacho ni manyalo mana kelo midhiero ne gin owuon. Ruoth omedo kwayo ahinya jonyuol to kod nyithindo madhi skunde mopogore opogore mondo mi obed akicha ne oula mamol. Mbuzi hata zimebebwa, yule alikuwa na kuku, kwangu hakuna kuku hata moja. Kila mtu hakuna mtu ako na kuku, ng'ombe zimeenda, mbuzi zimeenda. Sasa tunang'ang'ana kutoa maji ndani ya nyumba. Sababu imefikia mpaka vitanda. Na tujui sasa mwelekeo wa hii maji. Saa hii nimeona watu familia zaidi ya 70 wameathirika na hii janga la maji. Kuna wale wamehama wako kwa manyumba zao. Hata kuna shule nyingine ika hapa, hata jana lanas wa shule inaitwa Pefa Elmi walikuwa ndani na bahati mzuri imenyesha mchana. Kama ingenyesha usiku tungepata madhara zaidi. Kwa hivyo naimiza wananchi, ndio hii ni msimu wa mvua, wajaribu watoke. Na tena naimiza wazazi wale wanatoka, watoto wao wanatoka mbali, wanakuja shuleni. Kwa hiyo wawe na wawe waangalifu sana kwa wanafunzi wao. Koramuga Juang BHP Kidek medore pachoka bang' duol marango weche mag pie pachoka Water Resources Management Authority Warma kalo chik mar medo BHP. Mabiro kata bang' riwruoge machwalo pie kuonde dak mopogore opogore e doho mar pingo kang' makamano. Midere riwruoge go ywago bech teko mar stima magiwacho ni oidhe seche ma midhiero manok mar pie. Bende pod okoko thoth gwenge ma pachoka bang' yewni madongo kod kuonde yudo pie tuo kaluwore gi oro mosebedo kokwako pachoka. Jochung' mag riwruoge go maya county ma Kiambu kwa kony mar sola maginyalo tiyogo ma ok gino teko stima ma beche medo medre thurka ka bende kidwaro ni migawo mar pio donjre wach ni mondo mi owinji ywakgi. We have no alternative but to hike the bills up to up to 20 shillings. The minimum is 20 shillings that you can raise the current bidding system because we have no other option. But if the county can come in and give us the solar, then we can remain with the current charges. Tumejaribu kuwasiliana na waziri wa maji, tumejaribu kuwasiliana na mkuu wa Water Resources Authority, lakini hawakuweza kusema ama kurudisha ama kutujibu tukiomba tuwasiliane na tuongee, sababu hata hiyo public participation kama katiba haikufanyika. Walienda wakakaa pahali na wakakuja na hizi sheria. Serikali tusikirie
tunataka serikali ikuje tuongee na wao. Hiyo mawazo wameweka wafuguse. Hatutaki kusema tutalipa, lakini lazima tuongee na wao. Wadhi pautuke nyakoromoga juang kama timba hadhula mar Harambee Stars no bago ra kumar gi mokwonge piny Iran dhiambo manyoro kakorogi kore matugo tukusiep kod Iran otieno makawuone alap ma Azadi Terhan mabiro bedo tugo mokwonge thuolo ma move come on dash you option break him off check up check up. Koramuga juang dakika pradek koda boro bang sa achiel midhiambo chendo en rameny piny pod wantiere kidieny mokwongo kata kamano mae makoro kelo giko mar kidieny mokwongo anyisi kacha ni wantiere gi kidieny mar ariyo mwadhi bedo gi twak mar rameny piny. Wadhi ng'eyo weche motende kod uchumi ma pacho ka par ne nyalo paro ni dwe mokalo juma mokalo ne jaro jatend piny Rigathi Gachagua no ywago wach uchumi mabende koro wacho ni medo kethe kotendre kod ng'anyo ma pod dhi mbele e pacho ka. Wakoyo matin waduoko twak mar rameny piny gi wendo wa Victor Ogola ma en kanyo jalup jata chenro ka edwol no mar Kepsa na nyisi kacha bende ni nyalo medo tudri kod nyakoromoga juang kwa duogo wamede goyo mbaka neno kaparo medo wuok mopogore nyako tenre kod ng'anyo mago mabende dhi mbele e pacho ka kamotingo Evans Oyuga Wasonga mano wuod Konge wacho kanyo ni en gima dhiere en gik ma jotelo ahinya mag OCS mano metelo moneno ni odok piny kaluwore gi ngadho ma telo magisebede gi pacho ka diere gima jotelo go dwaro. Susan Adhiambo Chieng wacho kanyo ni NCI osiro ng'anyo mamuol omiyo sirikal owe mondo oganda ong'any mamuol nikech jopiny winjo chandruok. Rongoka Paul Abur wacho kanyo ni en bende polise okodwa tiyo maber gi teko momigi e bwo chike ma pacho kae. Kaeto bende no Felix Kawuok Ulanda wacho ni omora ahinya gi Ramogi TV kendo wacho ni nyalo ng'anyo ema nyale orito kendo wuok tich gi tich ang'wen nyaka piny owacho duok piny ngima mana kaka ne gisinge manifesto mar gi ndalo mane bende gil manyombule pacho ka. Wakaoyo matinyo Koramuga juang kwa waduoko twak mar rameny piny medkete mana kae Ramogi TV. Kata maber to bihano wadwe moresi kawuono nonotakia gima do timre dongin gi lek mar riwarus gi bihano mano bobedo mana lek to gima kamano ok nyal timore. Nyasacha in kendi meng'e gima nie chunya kora kwai iket tapke obed mamwa ano kanyal yie kata matin mondo in gi bihano dak kamoro achiel. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multi-Bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Bedo kodwe nyasi mar rangi ni gi chunye te. Rita mondine. In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490 Copia Harden T-An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e Copia kalam muma manyien pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Copia maisha rahisi.
twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dial *811 *271# to get adhan. Nakora magajong machigni kendo chendo ni mara manpinyi wantiere kidieny marareo mar chendo ni kaka na singo ni ne wadhi bedo kanyo gi twak kachiel gi wendo mano Victor Ogola mabende en jalonye wechego mag uchumi kendo en jalo jata chenro kanye duol mar KEPSA wadhi gomba ki weche mag uchumi kaka ing'eyo nyakoro magajwang nitiere weche mabende chano oganda jo Kenya thoth oganda yuago pek mar ngima maena taro mar geno mane kweth mar Kenya kwanza umiyo oganda jo Kenya sijabene koro negi manyo ombule pachuka wadwa nwang'en to piny Kenya ni kama nade udhiamo makawuono kama njalo nyang ne wuotha achiel kodwa onyiswa kama geno nitiere machiegni Victor kuom loso thuolo mar go kodwa mbake chendoni ero kama nainya moso Ramogi odhiambo makawuono no imore uru koro twak ng'eny aparo ni kawuono wan gi content mang'eny ma otimore e Kenya ma koro weche ng'eny minyalo wachi akia kata ka thuolo dhi romo gara kama nang no akaw thuolo matin ma wan ga mondo wagoe mbake weche mag uchumi nyiswa ni to piny Kenya ni kama nade kin menyo chui mar piny Kenya wan kama chal nade kigo piche weche mag ng'anyo kabinda achiel kuom giga bende mamiyo oganda ng'anyo en mondo mi olosnegi ngima obed maginyalo keto kuone mesa aneno ka uchumi mapacho kani kama nade king'iye gi angoch tiang' mar jano wechego mag uchumi achirero ka angoch tiang' uchumi mar Kenya kama wantiere ok ni kama ber ahinya nikech mokwongo onge piny manyalo dongo ka nitiere msukosuko mag siasa ka siasa ok nikare, ka siasa ok ler, onge piny manyalo dongo. Nikech sama siasa ok ler ma ji gomo kaka koro ji gomo niendi, to onge tich manyadhi mbele. Uchumi donga mana ka tich tire, mana ka bende johala kata jokeno ni kod geno ne gige magikano ok nyal kethore kata onge lokruok mora mora mag chike kata manyalo madiponi nyalo ketho wechegi mag keno. Koro to gimeyuda ni kaka nitie siasa kaka timore niendi bang' higni abich kabich higa abich korumo bang' elections ka ji osego kura to higa maluwe siasa ochakore achaka kendo en mana kamano nyaka yiero machielo. Gima gino timo en ni kidwa kano giri moro kata ka idwa yawo kambini moro to plan mari mar keno kata mar investment en ga mana mag higni 3. Ok inya bedo gi higni 5, 6 nyaka 10. Mawacho ni an gi nonro mar higni 10 ni ka keto keno na niendi kaendi to maendi kako dhi dongore. Koro iyudo ka wabedo akicha kaka johala, kaka jokeno nikech ok ing'e gima dhi timore. Kizungu wacho ni ibede fence. Ok ing'eyo ni ok ing'e ni chom kanye. Koro iyudo kata ka plans mag jokeno king'iyogi to gin gik mabedo ga mag kinde machuok kabisa. Higni 3. Kuom higni 5 aparo ni higni 3 kata katin 2
mage mantiere tich kamili matimore e uchumi. To siasa nyaka bed ni ema luoko uchumi. Onge uchumi manyalo dongo ka siasa ka siasa tamo ji tich. Koro mage endi kaka gik moko ariyo gwendi oyiengore koni gi koni. Achiel en wi nyawadgi, achiel en tok nyawadgi. Koro mane kaka danene sani endi, to ng'eni ma endi en quarter mar 3 kuom kalenda mar sirikal. One quarter mar 3. Kachakore dwe mar 4 nyaka dwe mar 6 to sirikal tieko higa. Koro quarter mineno wantiere ni endi ema bende iyudoga ka sirikal time tich mang'eny kabisa, quarter mar 3 kod quarter mar 4. Maendi e kama uchumi dongoga. Koro sani okunjo bedni jopiny keto pressure kuom sirikal? No, sani jopiny nyalo keto pressure kuom sirikal nikech sirikal mantie sani mar Ker Ruto en owuon nowacho gi dhoge, kendo kata dwe mar 1 higa ni endi ka en Mombasa kiyawo higa, to nowacho ni kanosegol subsidy mar stima to onge bei midhi med kuom stima, kendo onge ng'ata mabiro yudo ang'owa ka bech stima motiyo godo medore. To gik moseneno are dwe mar 1 nyaka sani endi en ni kata mana EPRA ka nogolo report moro ka giwacho kaka gidhi medo bech stima kochopo dwe mar 4, nitiere level ma kitiyo gi stima ma tokens ge units mage ni piny mar units 30, to at least gito bech margi dhi dok piny. To jok machalo kaka kodwa makoro tiyo gi units moingo 100, as long as nitiyo gi units maromo 30 gi 100 kata moingo 100, bechi nyaka bed malo. To mano bedo malo kaluwore ka obedo malo kuom bedo ni ne en malo already bang' kanosegol subsidy, kendo ekore kodhi medore kabisa. Koro tiende ni strategy ma sirikal temo tiyo godo en ni mondo igol pesa kuom jo middle class iter to the bottom of the pyramid miluongo ni hustlers. To uchumi mar piny dongo kaluwore gi middle class kaka ng'iewo gik moko. To kiketo piny matek ahinya ne jok mineno nie diere ma yuto margi nie diere ok ni malo ahinya, kiketo negi matek ahinya kuom ushuru, to koro yudo kata ka gibe koro ok gitim ng'iepo kaka ne ging'iewo chon. To koro taxes mani dwa choko kaka VAT ang'ogi ni mago tetete yudo kachako dok piny. Makoro nyiso ni jo bottom kato onge gi effect wach uchumi kabisa, nikech awinjo mana kiwe wach jo middle class. Atiyo mana gi ranyisi mar electricity, nikech en owuon nosingo gi dhoge kolando dwe mar 1 kiyawo higani. To jo bottom gi bende nitie kaka gibe gine hinyogi, nikech ka piny ok dongre to sirikal ne dwa miyou pesa moro mondo konyu, odhi golo pesa no kanye? Mano endi kaka koro gibende timo gine hinyogi. Koro onengo wang'e unu gini matut kabisa. Nitie kaka siasa ketho uchumi, kendo nitiere kaka gik miluongo ni policies bende ketho uchumi. Koro onengo wabed gi policies makelo yuto ma koro consumption nyiepo bedo mang'eny. Consumption kowuok kuom wananchi kendo consumption kowuok kuom sirikal consumption magiwuok kaluwore gi tije motimo kaka loso ndara, infrastructure, mago endi consumption mag sirikal. To consumption mari gi mara en gik mineno wang'iewo ma jo Kenya loso gi. Masani bechgi oidho. Masani bende bechgi oidho, kendo kata loso margi bende dok piny. Koro kang'iye nikech wan e tam mar 3, quarter mar 3 kuom kalenda mar sirikal, kama onego bed ni piny donge gi quarter mar 4 madhi chakore dwe mar 4 nyaka dwe mar 6. Koro ka maandamano ni odhi mbele moko chunge,
to wadhi bedo gi gima wan ga godo kawaida pile pile tok yiero uchumi mar Kenya nyaka dong kadhi piny. King'iyo higni te higa moro amora bang' yiero higa maluwe nyaka uchumi mar piny timang'owa dog piny kopogore gi higa mar 2002 mane wagole uchumi mar Kenya from negative 0.2 mawabiro kuma tamalo manodongo ka koro obedo at least positive to kendo kochako duogo yiero mar 2013 bende waneno ka koro 2014 uchumi noidho. Mage higni ariyo kende bang' yiero ma uchumi osedonge. Higni modong' te bang' yiero maduong' uchumi mar Kenya gorega piny. En gima onego walosi. Victor winjo kiwacho nitiere kwota mar 3 gi kwota mar 4 kanye miwacho no uchumi chako dongorego. To ndalo mano manyo siasa kata manyo kura kuom oganda na waero winjo gimotemo wacho ni after 100 days bang' ndalo 100 dipo ne jatend piny ne onge gi ng'eyo mar kwota mar 3 gi 4 munjo bed ne piny dongore koso ne en thuolo mar wuondo oganda mondo miye kura ka bang'e. Siasa en siasa, gima jopiny onego ng'e ni siasa en siasa. Kidwaro tend piny tiwuoyo gi jopiny kata nyako kisero bende seche moko nyaka iwuonde matin nikech samoro kiwuonde kamano to owinjo ka miriambo gigo mitne kendo oneno ka en gi geno moro mbele. To kichung' e platform mar siasa ni jopiny hata nyiso wan kama rach yierauru to kik ubed gi geno ahinya onge ng'abo yieri. Yes. Ok nonyal chung' kowacho ni wan kama rach to odhi bedo matek na mondo alosnu piny niendi bang' ndalo 100 kata bang' dweche 6. Wene anyisi gima timore. Piny dongruok mar piny kuom sirikal manyien chako neno bang' higa 1 gi higa 1 gi nus. Kama chako nene. Koro gima dhi mbele niendi en mana siasa nikech en wuon manosingo gi dhoge. Koro jopiny sani koro winjo kumora mora gi tieche monyisgi ni first 100 days ng'eni mano miriam. Ni bang' higa 100 kende. Ndalo 100. Ndalo 100 to kata koro kata mana cabinet pok iloso ere kaka kori. Kano yiero jotend migepe dweche 6 bang' yiero. Koro oganda tigi wigi. Oganda obed mos ka ging'eya gichama makech ni machane siasa machano serumo ne serogi koro gimoro manonyisigi ok ne nyal timore bang' ndalo 100 nikech mokwongo bedo gi kes e court maduong' kuom yiero no okwongo ywayowa bang' ndalo moko 60 kasto bang' mano kore kochako yiero jotend migepe kochako yiero PSS permanent secretaries bang' dweche 6 ka koro waneno kochako tiende ni kata mana keto sirikal ni koro chako tiyo rais kore kochakore bang' dweche 6 to en wuone manosingo gi dhoge osebedo e sirikal nyaka nobed higni 25 kata 27 kano chako siasa kendo nobede sirikal kaka assistant minister. Koro ong'eyo kaka sirikal ichano. Mano gima ong'eyo. Omiyo kano chiwo promises ne jogo ombulu to ging'eya ni mano ndalo siasa. Mano ne ndalo siasa. Awinjo bende kiwacho kanyo ni samoro ka maandamano dhi mbele e piny to dongruok bedo matek. Ere gimineno? Ponono ni maandamano ni okochung' kae to piny owacho bose wacho ni onge mosruok moro amora ma gidwaro gi josiasa mag Azimio ma bende bago ng'anyo makama. Bende nitiere kinde ma Kenya bed ni geno ni uchumi ma pacho ka bro losore seche ma bende jo Kenya koro jotelo koro chung tesre ma ok gidwar winjo wach moro amora. Ineno ka koro chal ka gima gidwa temo ni to ng'ama ne giteko moloyo ka bende no kawuono kata obira ni tiyo gi teko moloyo ng'at achiel onegi nyaka kaunti ma Kisumu. Ineno ka wadhi kama chal nade kichu. Atimo mos ne jok ma owito ngimagi kata jok ma hinyore
maandamano motimore kendo naneno kata ka jogeu jo media weteu moko bende naneno ka nitie kanohinyore gik moko lal but mano e maandamano ma kaka gitimore nikech ing'e sama ji owuok e udi jakom nyalo luongo joge mondo bi to onge ng'ama ichuno mondo bi to gibiro kendgi. Sama ji obiro e maandamano ok ing'e ni gibiro gi paro mane. Jomoko inyalo yudo ni samoro kuma nodhi e tich olor, nyoro nonindo kech, kata wik mokalo mane maandamano timore ne otimo ang'owa ne okoso tich to nonindo kech. Koro kawuono be maandamano nitie to wacho ni ok odhi nindo kech. Okay? Nikech kama otiye koda otiyo mana industry koda otiyo mana town kama otiyo olor to samoro magi jok matiyo pile to wuok gotongo mare otiyo tugo gotongo mare kodhi ong'iew chiemo. Chieng' maandamano ginonge sama owuok nodhi nikech onge kama gidhi riede ni koro ichulogi pesa ma dine giyudo ka dine gidhi tich. Omiyo jogi ndi kapok odok e udi onge ng'anya yie nindo kech ndalo ariyo to en gi joge gi nyithinde. Obiro temo matek kako nyalo ni mondo at least odoge gi gimoro. Koro mano endi backside mar maandamano niendi nikech and then mar ariyo en ni ka wadhi tiyo ndalo adek kuom wik ka wik tiende ni ndalo juma nigi ndalo abich koro kwa tiyo ndalo adek en tiende mano tiyo 60% of e juma. Koro ka in ng'ama ichulo msara kaka siling 30,000 kuom dwe ka dwe, jatendi nigi teko mar golo atamalo 40 nikech kuom dwe ok itiyo 40%. Atamalo mar 40 ok itiyo, ochuli mana mar 60. Koro kane chamo siling 30,000 ikri ne chamo siling 18,000. Okay? In gi nyithindo madhi e skul, samoro in gi loan monengo ichul. Koro gini endi en gi yore mang'eny ma omono godo chumi mar Kenya dongo. To gimonengo warangi ni to ang'o makelo maandamano en ang'o? Awinjo kiwacho ni kidienje ariyo giwacho ni onge handshake, ji ok bi mosore. To aparo ni sama ji andamana to gidwaro mondo ji ochik itgi, gidwaro mondo sirikal ochik itgi ni gin gi ywak mane. To ka sirikal do winjo ywaku tiende ni nyaka ang' ukete lwase moro maber munyalo bedo godo piny. Mane tie maandamano idwa ni mondo winj ywakwa. To be ano ka ywak gidhi winji samsa pachoka ka gik ma koro kwet ka kwet dwa mana mondo nyis teko mare. Wadhi gik machal kamano di. Jatelo nyaka bed ng'ama tuonore. Jatelo ok en ng'ama nyono piny makayo lake. Koro ang'eyo ni dhi chopo kama en owuon kata koneno to odhi neno ni we awinjo nena ywak jogi. To upande mar Azimio bende akwayo ni koluonggi e twak mondo ji odhi owinjre to gigony chunygi nikech tie maandamano tiende ni udhiro ywaku mondo winji. To ka dipo ni jatend piny oyie mar winjo mondo owuo kodgi kik ginyon piny ni ok gidwa ni mondo giwuok. Ere tiende andamana ka koro idwa winj weche magu tiende nang'o? Koro aneno ni nikech ang'e ni jakom en jatelo maneno mbele kabisa ok dak oyie mondo Kenya wang'. To jatelo nyaka bed ng'ama tuonore en owuon. Koro kik ji nyonre piny makale ka gini ok wan romo, ok wan riyo mesa, ok wanyal wuoyo. Ok nyal timore. Mano to waonge Kenya machielo. Omino kan gi t-shirt ni endi ndik ni Kenya daima. Onge piny moro amora ma wanyalo dhiye. Kenya ni e marwa. Kenya e marwa, ok wanyal lokore wabed citizens mag Uganda kata mag Tanzania kata Rwanda. Mae pinywa manyaka wadage waduto kendo wadak mana gi luoro ka ji omiyore luor. Wadak mana gi luoro ka ji orito chike matimo ang'owa orito chike moket mondo o govern gi.
Koro mane kaka wanyalo dak e Kenya kaendi to waonge piny moro machielo ma kwa wang'o piny niendi to onge kuma dak waringwa dhiye. Victor kamachielo kendo ng'ato rango kipindi ni kata chenro mar Rameny Piny to dhiere ni to koro ang'o ma dhi timore ponono ni ng'anyo ni ochungi. Ere gima piny owacho dhi tiyo mopogore maneno ni obero ngima jo Kenya, par ni osekawo kinde mohewo kaka nosingo ne oganda jo Kenya ni odhi loko ngimagi. Ere gima nyaka jatend piny tim gi tim mare kamoting'o CS, kamoting'o CSS, mano jotend migepe mopogore opogore. Ang'o ma gidhi tiyo mopogore mar bero ngima jo Kenya nikech ng'anyo no chakore mana juma mokalo. To kaka piny osebedo kawuotho ok osebedo maber ahinya kendo ting'o osebedo mapek ne ja Kenya ma kawaida. Ere gima jatelo dhi timo mopogore maneno ni koro wachako neno pogruok kotenore gi chuny mathurka. Kade an jatelo sani mar piny to da loso baraza kata awuoyo goganda duto e Kenya mondo anyisgi adieri madhi mbele. Nincha wa yiero nasingo nu mage ma to kane wadonjo to nitiere gik mang'eny mane ok wang'eyo. Omiyo nwasingo nu ndalo 100 dweche 3 gi dweche 6 gik mane wadhi loso mopogore to wayudo kopogore kaka waparo. Jatelo nyaka bed ng'ama wacho adieri ne ji kata kech machalo nade adieri no to mane gima kweyo rem. Jatelo nyaka bed ng'ama wacho adieri. Nyicho yiera ayudo ka piny chalo kama ndalo 100 mana paro na singo nu chendi weche opogore. Omiyo kana nyiso ni bech cham dhi dok chien, subsidy be incha golo, to fertilizer be nasingo nu base miyo nikech wane ndalo mar komo. To oduma kadongo okawo dweche adi mondo chiegi mondo ji oke. Okawo dweche moko madhi 8 au 6 7 8 kaluwore. Okay. Koro tiende ni kiwacho adieri ni bech oduma dhi dok piny nikech okel fertilizer ma cheap, mabe ok cheap sani endi beche ok ni piny kaka ji paro, kendo chuno mondo jopur orewe gi mamoko. To kaluwore bende gi ndalo ma oduma kawo mondo bech mondo ji oke gin dweche 8. Mane adieri mantie ni kapok wakelo oduma koa oko to oduma nyaka miya thuolo madongi, matuo, makae, mago dweche 8. Kake chama ji. Okay? Yeah. Mane adieri mantie okech to kweyo chuny kendo oduoko expectations. Maloyo geno ma ok ni kare. Yeah, ochiwo geno ma ng'ato nyalo wacho ni okay, watweyo kanda, warit tijewa, ng'ato tongo ni moro ma in godo matin, riti nyaka koro chambi no endi. Puothi no emichamo. Tiji midhiye no emichamo. Onge chieng' midhi kelni e oduma e dhodi. To kane gin gi mpango mopogore ni gidhi golo subsidy, kato gin gi mpango machielo mopogore ma pod gidhi kelo godo oduma ma beche ni piny. To nyiswa ni en mane ma bende poko chopo. Koro wacha dieri en gima ber kabisa mondo kwe chuny ji. Koro jobed ni gin gi geno marom nade. Yeah. Kuom thuolo mar seconds 30, nyiriri 30 kende. Juma mokalo nowinjo kanyo kaya jalo chata piny Kenya Rigathi Gachagua wacho ni Kenya wito omenda maromo $2 billion odiochieng' mano obag ng'anyo. Ponono ni ma odhi mbele. To mabe adieri kaka in oja ochung' nyiri 30 to aloro. Aparo ni kwanda opogore kode matin. Nikech kwanda neno ni oduong' ne $2 billion. Kwanda ne kete gimoro madhi $3.8 billion. King'iyo ni uchumi mar Kenya en Ghana tara 110 $, $110 billion. Mane uchumi mar Kenya. To king'iyo Nairobi, kuom dech Kenya no endi Nairobi, dech Nairobi en atamalo 27.5 mar total mar Kenya. Koro tiende ni Nairobi
owuon golo moingo bilion 4 odiochieng' kodiochieng'. Koro pogore gi kwan mare. Yeah, mara dwa pogore, but en jatelo diponi mare no nitie kaka noyudo, but mara to atiyo mana gi figures kaka gin kaka luwore gi percentages mantiere. Erokamano Victor. Koro erokamano ahinya. Nyakoro Mugajwang' mano kanyo en Victor Ogola mabende en jata chenro e kambi kata duol mar KEPSA, kama bende winjo gi iti ni omenda ma piny Kenya wito e ng'anyo ka ng'anyo kar odiochieng' kende achiel kotenre gi ng'eyo mar jalo nyoche mag uchumi holo bilion 2 kaka ni liko gi jalo jatend Kenya Rigathi Gachagua. Kuom mano Nyakoro Mugajwang' en twak mabende apani wabro dhi go mbele kinde ka kinde sa emomayo wawang' wayino mondo alore gi kanyo nikech nitiere chenro mabiro bang' ma morom kendo sa 3 chenro mar oyimore. Nyinga Lydia sebedo kanyo gi Belinda Diamo mosebedo kalok na weche goriti masane. رمضان ده حياتي رمضان ده معايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 Awuono Bihan dhi bedo kodwa nyasi mar rangi ni gi chunye te.